Lazima zisamaratishwe. Mano kata kawuoyo tawinjo ka an gi chir. Hata kama nimejawa ujasiri. E ndalo mag Muma, Katika enzi zile za maandiko, e higni alufe mosekalo, miaka elfu zilizopita, Ibrahim Katera ka Nyasaye olimo. Ibrahimu wa Tera alipotembelewa na Mungu, Ndalono oyudo ka wasigu onyono piny, onyono chiege piny. Nyakati zile shetani alikuwa amemnasa mkeo, To Nyasaye dwaro mondo oyud duong'ne. Lakini Mungu alitaka sifa zake ziwepo. Dhako miluongo ni Sara onge kod nyathi. Mwanamke aitwaye Sarai hana mtoto, To Nyasaye miwuoyo kuome lakini Bwana ambaye anazungumziwa nolimo ka Ibrahim. Alitembelea boma la Ibrahimu. Kodonjo ka Ibrahim, Alipoingia mle ndani, owacho ni ok napand ne Ibrahim gima timo. Akatamka kuwa sitamfichia Ibrahimu kile ambacho nataka kutenda. Ber gweng' ochayi. Ni vyema udharauliwe katika eneo Kendo lenu. ber dhako wadu ochayi. Ni vyema mke mwenzako akudharau, To yudre ni in kod Nyasaye iting'o. Lakini hakika ipatikane una Mungu uliyembeba. Piny to nyalo chayi. Ulimwengu hakika utakudharau, Onego yudre ni Nyasaye to in go. Lakini ipatikane una Mungu. Koro ok ichandri nikech gima in gono e gima jakal gi ji. Hautateseka maana una kivukio cha kuvukisha watu. Nyasaye koni ok napand ne Ibrahim gima timo. Bwana anasema sitamficha Ibrahimu changu cha kufanya. To ng'iso Ibrahim nadhi ketho Sodom gi Gomora. Akamwambia Ibrahimu nitaiangamiza Sodoma kwa Gomora. To owacho ne Ibrahim ni sama dhi kethe no. Lakini anamwambia Ibrahimu wakati ule nitaiangamiza. Ang'isi mondo mi ing'e ni koro adhi kethe. Ninakuelezea ufahamu nitaiangamiza. Tiende ni e gweng' ka gweng'. Yamaanisha kila eneo Ka nitie ng'ama osiep Nyasaye ma Nyasaye gogo mbaka. Kama kuna rafiki wa Mungu ambaye anapiga gumzo naye. To kata obed dera kata obed chandruok mochomo gweng'no. Iwe ni ugonjwa ama matatizo ambayo imeelekeza sehemu fulani. To chandruogno ok nyal donjo adonja ka Nyasaye ok owuoyo. Shida hizo haziwezi kuingia pasina ilani ya Mungu. Ka Nyasaye osewuoyo kod Ibrahim. Kama Mungu alizungumza na Ibrahimu baadaye. To Ibrahim penje niya. Ibrahim akamuuliza hivi. To kiyudo dhano maromo kama bende ikethe? Ikiwa utapata watu kiasi fulani, je, utaendelea kuiharibu? Okone ni nikech joma karego. Akajibu kwa sababu ya watakatifu wale. Mano miyo ok naketh gweng'no. Wala mimi siwezi kuliangamiza eneo hilo. Nafwenyo ni miere makethore kata gweng' makethore. Nikagundua boma ama eneo ambalo linaharibika. Kethore nikech wach makare chal gima dwa nolal. Inaharibika kwa ajili neno ambalo lina takatifu linapotea. To ka wach makare nitie. Kama kuna neno takatifu, to kata obed jachien moguro iwe fut mia adi. Awe shetani aliyekuja mkia na kuingiza kiwango kirefu. To jal mwawuoyo ko kuome ma wuon tim makare. Lakini yule ambao tunasema kwake kuhusu matendo mazuri, Gikoni nyaka onyis lwete nikech en wuon tim makare. Hatima lazima adhihirishe mkono wake, maana yeye amejaa neema ya uzuri. Dalau to nyalo kwamo. Boma lenyu laweza kukwama, To koyudore tim makare, lakini ikipatikana tendo la haki, to Nyasaye mwawuoyo kuomeno, Bwana ambaye tunazungumza kwake, nyaka nonyisre nikech tim makare. Lazima atadhihirisha kwa sababu ya tendo haki. Kendo biro ng'ere itaonekana hakika e kind joma kare gi joma richo, kati ya wenye haki na wale wenye dhambi. Ka tim makare nitie, kama kuna tendo la haki, to Nyasaye nyaka nyis lochne nikech tim makare. Lazima Mungu adhihirishe uwezo wake kwa sababu la tendo lile la haki. Mano kata osego mbaka, hata kama gumzo limesemekana, Aguga kata higni ema dhi, Baba, iwaje miaka inatokomea? Mano ok onego chanda. Hilo listahili kunisumbua. Gima onego chanda ni to be an gi tim makare. La kunisumbua, je, nina tendo la haki? Nikech tim makare ka nitie, maana tendo la haki likiwa, kata idong' mineni kaka ng'ama oywagoro ka yudhia, hata kama wewe ni wa mkia kama mkia wa ng'ombe, to alerni ni jamaro nam no biro biro. Wacha nikuambie, wa kupasua bahari atakuja. Mane ma kisomo Muma mar Zaburi to wacho niya, hivyo ukisoma katika chuo cha Zaburi yasema hivi, ni tim makare biro mosore kod biro mosore. Tendo la haki litasalamiana, Gin nyaka gimosre, lazima yasalamiane. Koyudo tim makare, ikipatikana tendo la haki kod adiera pamoja na kweli, to girado gimosore, wanakuja na kusalamiana. Mano kata jachien thian, hata iwaje shetani atadhihaki, tim makare biro manyo kama intie. Tendo la haki litakutafuta uliko, Adiera biro mosore kode, na kweli litasalamiana naye. Emomiyo ang'eyo ni Yesu Kristo, ndiposa ninagundua Yesu Kristo en achiel tinende ma nyaka chieng'. Yeye ni mmoja jana, leo hadi milele. Awinjo ka jaduong' ma Nilisikia mzee askofu mwana yuko akiniambia ni jachien owe wuondowa shetani asituadae mondo wadhi acham kata chich. Ili tubete kulia ama kushoto. Ne waneno warruok. Tulishuhudia wokovu, Ne wawinjo warruok. Tuliona wokovu, Ne wang'e kaka ochalo. Tuliona alivyo. Notimonwa hono. Alitufanyia miujiza. Koro hono no ok nyal lokore. Sasa miujiza haugairi. Omiyo kata Satan bi abiya. Iwaje shetani atanyemelea kuja, Nyasaye ok nyal loko weche manowuoye. Lakini Bwana asibadili yaliyozungumzia. Mano emomiyo awacho niya. Ndiposa nasema hivi, E gweng'ni endi. Katika eneo hili, E gweng'ni ma wantieni. Ka eneo ambalo tuko nalo, Aneno ka Nyasaye chungo dhako. Nimeona Mungu akisimamisha mke Ma minwa ma nyapap. Ambao binti wa pap, Ma jatich Nyasaye ni ong'eyo. Ambao mjakazi wa Mungu anamgundua Konyuolo nyathi. Akiwa amejifungua mtoto, To lokore puth. Akawa ni kiwete. To mano e dala madake. Hilo ndilo boma ambalo ninalelewa pale. Chiemo notama. Nilishindwa kula. Awacho nadhi nindo e thim. Nikasema nitaenda kulala kwenye mtu. Ok achiem to puth be odonjo kama nyadake. Siwezi kula na kiwete mlemavu ameingia pale ninakoishi. Kuom dweche adek go. Baada ya miezi 3, Nyasaye nochungo nyapap. Bwana alisimamisha binti wa pap. Wuotho nyaka kawuono sama wantie. Leo anasimama na kutembea hadi leo hii. Yesu wa mwayalo. Yesu wetu ambao tunamhubiri. En achiel nyoro. Yeye ni moja jana. En kawuono. Leo. En kiny. Yeye kesho. Manyaka chieng'. Hadi hatima ya mwisho. Olokre. Abadiliki. Hallelujah. Hallelujah. Reality, reality, reality. Mano emomiyo awachoni niya. Ndiyo sababu nakuelezea hivi. Kasongo matin loka Wagoro Lwala ka. Nikisonga pale ng'ambo Wagoro pale Lwala. Kanye ma ji owuoke gi del. Hapo ndio watu walijitokeza na viboko. Gipenjo nyithindo ni to un. Wanauliza watoto, nanyi? Jatich Nyasaye cha pod ni dalau. Je, mjakazi wa Mungu yule bado yuko nyumbani kwenu? Otimo ang'o dalau? Anafanya nini pale nyumbani kwenu? Wadhi adhi adhi chwade. Naenda kumcharaza viboko. Nikech wabiro dalau kanyo gotieno. Maana anaomba pale kwenyu usiku. Tayudo ka nitiere jolep rachar moluoro dala. Naona kuna watu wenye mavazi meupe wamezingira boma. Gino nomiya chir. Hilo likanijaza ujasiri. Mawacho ni kare kama antie. Nikasema kuwa sehemu niliyo ok anyal luor. Wala sina hofu. Dhano ema luor. Binadamu ndio ana hofu. To ng'ama ni kod Yesu. Lakini aliye na Yesu ok onyal luor. Hawezi kuogopa. Nikech kama intieno. Maana aliko pale askeche mag polo bende kanyo. Askari wa mbingu wako naye. Koro kata ka gipango ni njama. Iwaje wana mipangilio yao. To mpango gi nokethore. Lakini mipangilio inasambaratika. Omiyo wawuoyo gi jaduong' acho niya. Ndiposa tukasema na askofu mkuu hivi. Ka wan kod wuod Aguga. Tukiwa na mwana wa Aguga. Awa wacho niya. Tulisema hivi. Sama ne idwa maye 50,000. Wakati alipanga kupokonywa 50,000. To in be oket bunde kuomi. Nawe pia bunduki iko kwenye shingo. Lisasi cha dak ne negi. Mbona risasi haikukuua? Gimomiyo lisasi ok nyal maki. Kwa nini risasi isikupate? Kapod wan gi Yesu. Tungali tukiwa na Yesu. Awinjo ka wan gi chir. Nikiwa na ujasiri. Nikech gima dhano oloso ok nyal timowa gimoro. Alichotengeneza binadamu aliweze kutudhuru. Ajuoga nopango ni nega. Mganga alipanga kuniua. E piny Wagoro Lwala ka. Bila Wagoro pale Lwala. Dakone ni ng'ama an go. Nilimwambia nilie naye. Dhano kalo nego. Amewezi waanze kuuawa. Jalno iluongo ni Yesu. Anaitwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mano emomiyo kata sani pod awinjo ka an gi chir. Ndivyo sababu ya mimi ujasiri wangu kuwepo hadi sasa. Nikech wan gi ji kama luor nikech ginena koneno ajuoga to winjo koluor. Maana tuna watu ambao ni waoga, wanapomuona mganga wanaogopa zaidi. Dhano adhana emiluoro. Binadamu atwa ndio unamuogopa. Dichuogno, Mwanaume yule sama nobiro, alipofika, takone niya, nikamwambia hivi, ibiro goya. Ulikuja kunichapa. Nikech ne waiko nyathi ka. Maana tulimzika mtoto hapa. To ubiro mondo ukwal nyathi gotieno. Mkaja kwa ajili ya kuiba mwili usiku. To uyudo ka malaike oluoro liel. Mkawapata malaika wamezunguka kaburi lile. We akoni niya. Nikujibu hivi. Nyasaye mwating'o. Mungu ambao tumembeba. Lande mane ipango. Mipangilio yako uliyopanga. Tima tima. Wewe yatekeleze tu. Wan wan mag Nyasaye. Sisi ni wake Mwenyezi Mungu. Emomiyo Petro bende. Ndiposa Petero vile vile. Komaki. Alipotiwa mbaroni. To tweye gi rateke. Akawa amefungwa. Tiende Onindo e kind askeche. Akawa kati wa maaskari. Onindo e kind askeche ka. Analala pale katikati ya maaskari. To oseng'e malong'o ni kiny igole idhi nege. Kesho anajua atauawa baada ya kutolewa pale. Ng'ama ni kod Nyasaye. Aliye na Mwenyezi Mungu. Kata ong'e ni tho nitie. Iwaje anajua kuna kifo. To Yesu manoware cha. Lakini Yesu mwokozi wake. Ong'e ni Yesu pok olokore. Anajua hajagairi kamwe Yesu. Kata kiny idhi nega. Hata kama kesho ni mauti kwangu. Ka Yesu oyie mondo nega. Yesu akikubali ni wawe. To an dawach ang'o? Mimi niseme nini? To koyiena bed mangima. Akisadiki niwe na uzima. Kata kama tho nitiere no. Hata hapo niliko na kifo. Pod Yesu gola e lak tho. Yesu atanitoa mkononi mwa kifo. To mano mane Petro nindo aninda. Ndiposa Petero akalala tu. Ok ochandre. Hakufadhaika kamwe. Nikech ng'ama en go. Maana aliye pamoja naye En ruodh ngima. ni mfalme wa uzima. To en jatend jomotho bende. Yeye pia ni kiongozi wa wafu. Ka ng'ato ngima. Kama mtu yu hai, Ngima ne Kristo. yuko hai kwa ajili ya Kristo. Kotho. Hakukufa. To tho miyo Kristo ohala. Kifo kinapea faida Kristo. En bende en gohala. Yeye pia ana manufaa, Nikech koro dhi yweyo gi ruoth. maana anaenda kwa mapumziko na Bwana. Omiyo jomolo duto. Ndiposa wote walioshindwa, Adwa nawachni niya. wacha nikuarifu, Rwak gia mar loch. kuweka majira ya ushindi, Nikech ruodhwa pok olo. maana wetu Bwana hajaushindwa. Kata kineno koloyi. Hata kama umelemewa wewe, Alando ni jachien ni hatari. natangazia shetani hatari, Ni jal ma wan go e jaloch. kuwa tulio naye ndiyo mshindi. Jachien ok jaloch. Shetani siyo mshindi, Yesu e jaloch. Yesu ndiyo mshindi. Yesu e ruodh loch. Yesu ndiyo mfalme wa ushindi. Yesu e ruodh teko. Yesu ndiyo mfalme wa nguvu. Yesu e ruodh ngima. Yesu ndiyo mfalme wa uzima. Ng'ato orwako Yesu. Kama mtu atakaribisha Ng'ama Yesu, orwako Yesu. akaribishaye Yesu Ng'ama orwako ngima. ameingiza uzima. Onge gi loch kuome. Hakuna kifo na nguvu zake kwake. Hallelujah. Haleluya! Hallelujah. Koro Satan kik buogi. Sasa shetani asikusumbue, Rwak gia weka majira mar ngima. ya uzima. Napenjo niya. Hivi nikauliza, Nyasachwa manokonya minatieno kool kuma cha e piny Nairobi cha. mama wetu yule Mungu ambaye nilisaidia nilipowekewa chai kule Nairobi, Un ema ne jal cha omanyou si wewe na wewe wenzako ndio mlitafutwa na yule mtu, kowacho ni nadwaro jatich Nyasaye ma nyapuku kume chae cha. akasema nataka yule mjakazi wa Mungu ambao nilimtupia chai, Nikech otieno ok anyal nindo. maana usiku sina usingizi, Awinjo kiwuoyo koda. nahisi sauti ikininenea, To lo ot be opong' kod ler. na nyumba pia imejaa mwanga. Iwacho na nang'o miyanyo jatichna. Naulizwa, je, kwa nini ukamtusi mjakazi wangu? Emomiyo awacho ni kata kineno koloyi. Ndiposa nakuambia, iwaje umeshindwa? Rangane kindi gi Nyasaye. Tazama baina yako na Mungu, Kama pok iloso. mahali ambacho hujaiandaa. Dog adoga chien mondo ilos kanyo. Fanya kurejea pale upate kuyatengeneza. To kiloso moyudore ni iler. Iwapo umepatikana na utakatifu kwa ajili umetengeneza Sama ne loch loyigo cha. mahali ambapo ulishindwa, Nyasaye biro loko lojno. Bwana atabadilisha kushindwa kwako. To kata piny oseng'eyo. Hata ulimwengu ukiwa unajua, Ibiro doko janeno. utakuwa shahidi To piny be biro doko joneno. na ulimwengu utashuhudia. Yesu ne rogo ne miere manotimonegi honni. Yesu akakemea mama ambao alifanyia miujiza. Wadwarie mon moko kod chwo moko. Sisi kuna wanawake na wanaume Manoneno honni gi ranyisi. walioona miujiza na ishara. Pap ber owitimo mera. Uwanja ni mwema, mwinjilisti, Mae sa ambao ndio wakati ma nyaka wanyis Satan lazima tuambie shetani ni jal manogolowa e ura. aliyetutoa upumbavuni, Jal manogolowa e tuo. aliyetutoa kwenye maradhi, Jal manogolowa e pek. aliyetutoa kwenye uzito, Kata ka en tho. hata kama ni mauti, Dikoro waywe marach. tungekuwa kwenye hii ardhi, To Nyasaye nong'eyo lakini Mungu alijua ni tarik ma kawuono tarehe hii ya leo wabiro yalo injili. tutahubiri Injili, Injili gony mar jomotwe. Injili yaweka watu wazi. Omiyo kata ka Nyasigoti nyoyale. Iwaje binti wa Sigoti alihubiri, To Nyasaye nong'eyo. Bwana alikuwa na habari. Sama ne chuny ne okethore cha. Wakati moyo uliharibika, Nong'eyo notho. alijua atakufa. Ruoth nong'eyo ni tarik manyoro ni. Bwana alijua tarehe hii ya leo Nobiro chung' e pap kama. Atasimama uwanjani hivi mondo onyis piny nyalo mar Nyasaye. Aeleze ulimwengu uwezo wa Mungu. Wan kod jomoko ma dine osetho. Leo tuna watu ambao wangefariki kitambo, Nyasaye ne dwaro niya lakini Mungu alikuwa anataka hivi mondo ginyis nyalo mar Nyasaye. Waoneshe uwezo wa Mungu. Kata kawuono awacho niya Hata leo wacha nikiri hivi, jogo molo wale walioshindwa mane osekonegi ni gidhi e tho waliambiwa na kufa kifo, kata manitere operation hata wanaopeleka upasuaji ma chunygi ne neno niya ambao moyo wao unashuhudia hivi, ka gigowe operation wakiingia katika upasuaji, samoro ngima gidhi dong'. Pengine maisha yao kaishia pale. Awacho niya Wacha nikiri hivi, Nyasaye pod oiko gik mabeyo Bwana ana maandalizi mema kod weche monego itimie neno. Na maneno ya kuwa shahidi. Omiyo tho pod onge. Iposa kifo hakina mamlaka. Tong' ne tho nitie ni loyi. Kama kifo kingekulemea, Tawachni niya lakini wacha nikuambie, ni isedhi tayari ungekuwa umefariki, to pod ok inyal dhi. Lakini bado hautaenda. Nyasaye ok nyal keti piny Bwana hawezi kurejesha chini mondo iwinj weche mwawuoye ili ukasikie tunayosema, kaeto oweyi baadaye wache mondo ikalie tho ili upitie kifo ka ok itimo neno Yesu. Asikuwa shahidi wa Yesu. Yesu mwayalo Yesu ambaye tunamhubiri, jabaro namno to nitie basi wa bahari yupo, kata nopangni mipango hata kama una mipangilio. Ayalo niya Nahubiri hivi, Nyasaye mwayalo ni Bwana ambao tunamhubiri golo mipango mag jachien utambaratisha mipango ya kata shetani. nodonjo futadi Hata ameingia futi kiasi gani, rwak arwaka giya ingiza majira, teko Nyasaye nguvu za Mungu mawayalo ni ambao tunahubiri nigi dwoko ina jawabu mar ngima ng'ato ka ng'ato kwa kila mmoja, kata en nyathi matin hata akiwa ni mwana, dwoko nitie. Jawabu lipo. Yesu jawar. Yesu ni Mwokozi, Yesu jachang Yesu ni mponyi. Kaka notimo ndalo cha Hata kama alifanya wakati huo, otimo nyaka kawuono analitenda hadi leo. Awacho ni niya Sema kwako hivi, duto yote te yote nyalore yawezekana, nyalore. Yawezekana. Nikech ang'o? Kwa nini? Musalaba. Msalaba, Musalaba. Msalaba. Muma wacho niya Agano lasema musalaba kanyo msalabani pale kama Kristo napo Kristo nomayo joloch aliwapokonya wa nguvu gi lwenje duto yote silaha yao, komiyogi wich kuot akiwaibisha joma pok ong'eyo wale ambao wana habari. Rwakgi aniya Hebu weka majira, ka en musalaba kama ni msalaba, abiro gowe musalaba nitatimia msalabani. To jomoloya Watakaonishinda nyaka lo. Lazima niwashinde. Haleluya. Haleluya! Koro Satan owe wuondi. Sasa shetani asikuwadai. Wayalo ng'a? Tunahubiri nani? Wayalo osiep Lazaro ma ja-Bethania. Tunamhubiri rafiki ya Lazaro wa Bethania. Ka nitie hono manotim dalau Kama kuna miujiza nyumbani kwenu, en ni mondo iyie ikiwa itakufanya uamini, kata kapok owari hata kama hujaokolewa, rwakgi mar warruok. Ingiza majira ya wokovu. In mibedo kane Wewe ambao umeketi chini, nitie hono miseneno. Pana miujiza, wewe ni shahidi. Satan owe nyisi atache. Shetani asikuonyeshe maungo. Satan owe nyisi atache Shetani asikuonyeshe maungo ni pek to nyaka bedi. Ati uzito lazima iwepo. Wach mane wawinjo Lakini neno ambalo tulisikia ni duto yote nyalore yawezekana ne ng'ama oyie kwa anayeamini. Ma awinjo kiyalo. Hiyo nilisikia ikihubiriwa. Kata sani Hata sasa ka nitie ng'ama oyie iwapo pana mtu aliye na imani, kata ka ne pok iyie hata kama hujajaliwa imani, to nitie gik mane ineno pana yale uliyoona ka initie dalau kacha ukiwa kwenyu nyumbani, ka Nyasaye timo kama Bwana anayatenda, mano en rangach hilo ni mlango machopo kodi ya kukutimizia e nyalo Nyasaye uweza wa Mungu. Ma Satan osewachoni niya Ama shetani amekuambia hivi ni ok nyalre. Isiwezekane. Awacho kendo niya Wacha nirudie na kusema, rwak arwaka giya ingiza majira. Nyasachwa manyocha cha Mungu wetu wa juzi pod ongima bado yuwai, kaka notimo ndalo cha alivyotenda wakati ule notimo nyaka kawuono. Yuwatenda hadi leo. Haleluya. Rwak giya. Weka majira, Rwak arwaka giya. Weka majira. Shetani hakubali Kata oketi hata pigane vita. Ang'e ni ng'at achiel biro dong' ka Najua kuna mmoja atasalia moywa orwako yie atakaye kuwa na imani, orwako yie atakaye kuwa na imani biro dong' ka. Atabaki hapa. Anyiso Okea ni niya Nilimwambia Okea huyu e dho beach mar pesa odong' kacha cha hapo katika ufuo wa pesa odong Orengo kacha pale Orengo. lakini tujafaulu. Mano 95. Miaka ile 95 Akawo muma tasomo mumb Yesu nilichukua agano la Mungu na nikasoma ya Yesu mar Luka 5 Luka 5 kaidho chung' e yie nikiwa nimeabiri mashua. Kaeto kasepuonjo Baada ya kufunza, takone ji ni lamuru Nyasaye. nikawambia wavuvi, ombeni Mungu. Walamo Nyasaye. Tukaomba Mungu. Bang' lamo Nyasaye Baada ya maombi, takone ni koro teruru yie. nikawambia wekeni mashua majini. To joka noywayore gachiel. Wale walivuta mvuto mmoja, Ne giywayo ywecho achiel. walivuta mvuto mmoja, To rega achiel mane giywayo na ule uvuvi wa mvuto mmoja mane giywayo ambao walivuta, naneno nilishahidi kane en rech modhiero ji. ilikuwa samaki isiyoeleweka. Ne gipenjo ni tang'o makare timore. Wakauliza ni nini waswa. Nadwa ni mondo anyisgi niya, Nilitaka kuwadhihirishia kata yalo e piny Sakwa ka, hata kama mimi ni mhubiri hapa Sakwa, ok aonora. mimi sijajileta tu Abiro nikech ote. kwa ajili ya mwito. Kata kowit yalo ka, Hata uwite akihubiri hapa, jomoko paro noonore. wengine wanadhani amejileta. Kamineno ji nitie ni, Jua tuliko hivi, ng'ato ka ng'ato kila mmoja nitie gi tichne manotimo. ana kazi yake alikuwa anafanya. Ruoth ogoye bire. Bwana akamsitiri, Okona adwa ni mondo idhi iul kuom nyinga. akamwambia nataka utaje jina langu Kata ahulo ka, hivi ninavyotaja, akia ahulo kuom nyinga. sijui kutaja jina langu. Jan mwachunge pap. Tulia uwanjani, Wachunge Yesu ma ja-Nazareth. Wachungo kuom Ruoth. Amina jabarona. Osiep Lazaro ma ja-Nazareth. Onge jamaono. Mano ma jachien dwaro ni mondo odhi okel okinyi gotieno. Hiyo ndio shetani anataka kuharibu usiku na mchana. Philip yie ayieya. Kubali tu Philip, Iwinjo yie ayieya. sikia, kubali. Nitie. Kunao Nitie. panapo, Kawacho nitie. nikikwambia unajua, Nitie. kunao, Awinjo gian. najua kusikia. Ka in ema dwa kuongo miyi gimoro. Kama mimi ndio napata wa kwanza, Nikech jaduong' ma wuonwa maana baba yangu sama noyalo alipohubiri to wacho ni wach miyalono akasema, unachohubiri in ema okuongo lor kuomi wewe ndio nakushukia kwanza, eka odhi ir jogi. ndio yeye kwa wale Tawinjo koselor kuoma tayari amenishuka. ni gima ne idwaro cha Unachotaka ok yawa gusuka kuhusu kapok otimore. Mano wacho nikech Yesu ochika. Okidwa yie kama hutaki kuamini, mano wachni shauri yako. gima ne Nachodua nitie ber ma wawe pap. pana mema tutakaowacha uwanjani. Mano manotimre Alego Ng'iya ka. Hiyo ndio ilifanyika Alego Ng'iya, Ka mama Margaret neno kama mama Margaret ana shahidi, ka jal moro biro chung' e pap kiyalo. kama mtu amekuja uwanjani na kusimama kukihubiriwa, Oneno ka jalcha ochung'. anaona yule amesimama, Agoge liel ka mach. kifua kinatoa moto, Mano iluongo ni jabarona. anaenda bahari. Aombo ni sama wayalo. Naomba wakati tunahubiri, Aonego wayud joma donjo e roho. laiti tumepata watu wa roho, Ma chunygi neno kiroho. moyoni wanaona mtazamo wa roho. To jal miyalo ni be nitie. Anahubiriwa, je, iwapo Tero wagi kuom roho maler. ukipeleka macho yako kwa Roho Ibiro Mtakatifu neno kochung' e pap kata sama wuoyo. utamuona uwanjani ninavyozungumza, Tiende maudhe. maana yeye ndiye namsema. Abiro yali osiepna. Nitakuhubiri rafiki yangu, Onego jogi ng'e. laiti wangenijua hawa Ni kiwuoyo kuomi. kama wewe watajwa watu ni kama jiari. Umesema walipo wawili ama watatu nitie wamesanyika kanyo hapo ema itie hapo upo to wach neno magikwayi watakao kuomba utatenda Mondo ng'ere. ili lionekane Nitie. wewe yupo Kata sani. hata sasa. Awacho ni ya Ruoth. Nasema Bwana Dwa ni ibed e dierwa. una uko mbele yetu Mondo joma pok ong'eyo ng'e. ili wasawa na habari wajue Kare kata kwayali. kuwa tukikubiri To intie. wewe uko Iwinjo. sikia. Kata ka ng'ato pok opong' gi roho. Hata kama mtu hajajazwa nguvu ya Roho, Ka nitie teko. pana nguvu. Ei. Hey, Ei. hey, Nitie teko. kuna nguvu Mar jabarona. ya kupasua bahari, Jal manowuotho ewi pi. aliyetembea majini Gi tiende. kwa miguu yake E piny ka. hapa ulimwenguni. Iwinjo. Tazama, Pok oyud ng'ato. haijapatikana Hakupatikana yeyote mawuotho ewi pi atembeaye majini. Mane kama otamo chuo. Hapo imeshinda wanaume, To jalno lakini yule nowuotho ewi pi. Alitembea majini. Iwinjo Sikia, kama otamino. Hapo uliposhindwa, Yesu nyalo wuothe. Yesu anaweza kutembelea. Yesu wuothe Yesu analitembelea kama otamino. Hapo ulipolemewa, Modak e chunyino. Kinachoishi moyoni. Yesu nyalo wuotho. Yesu anaweza kulitembelea Kata en futadi. Ikiwa mzito. Hey. Hali Hey, hey. hey, hey. We wayal Yesu. Wacha tumhubiri Yesu. Hallelujah. Haleluya. Be ing'e ni entie. Je, una habari yuko? Iwinjo Muma wacho niya. Sikia agano lasema. Be ung'eyo. Je, mwajua Ma winjo koyal. ambao nilisikia mahubiri Kaka Nyasaye jinsi Mungu nowalo Yesu alimteua Yesu ma ja Nazareth wa Nazareti, nowuotho alitembea kotimo maber akitenda mema, kochango ji duto akiponya wote mane Satan ambao shetani nosando. aliwatesa. Nikech Nyasaye ne ni kode. Maana Mungu alikuwa naye. Omiyo kata sani Hata sasa kia mwarwako kia ambao tumeingiza awachoni niya nakuelezea kama pod oremno mahali pamepungukiwa. Yesu nigi dwoko. Yesu ana jawabu. Haleluya. Haleluya. Hosea wale ameshahubiriwa, Hosea wale ameteuliwa uwanja huu. Ameteuliwa nani? Ameteuliwa nani? Mfalme amemteua kwamba kigumu donga donga inabaki yule pasua bahari ako uwanjani, naona waume ambao ni wajasiri wanachukua sababu inatosha. Akatenda nyuma pekee. Hata sasa, hata sasa, yule mzuri yako Yesu yanamwita anampata uwanja huu utaamua kuwa mtoto. Yesu, Yesu, yeye ni muumbaji, ataumba, ataumba. Amekuja, ameingia, nguvu yake katika mbinguni na duniani, amepewa. Hakuna mamlaka ya kukerna iwe ni farasi ya shida, unajua kufa maikubuma. Yesu, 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 amesaini. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Maandiko lasema kwamba lemo amini moyoni.